So we have 3 fish landing sites and we are committing 450 million shillings to build those 3 here in Homa Bay County. Jatend piny William Ruto dhi nyime gi yango chenro mag dongruok e kaunti ma Homa Bay motelo ne nyasi mar Madaraka. There was a bit of confusion because when the Reddy and the Chand were trying to evade the lorry, and the lorry did its best to evade these 2. Unfortunately, they came crashing. Nyimege ariyo owito ngimagi e alwora ma Gitaru e kaunti ma Kiambu toka notuomgi gi lori e apaya ma Nairobi kochomo Nakuru. Wadwa luongo agencies mag security masiaya ni mondo gi come out, mondo gi yud these perpetrators, mondo ketgi iye, mondo gi manyathi manyako obed moriti e kaunti wa Masiaya kae. Jotelo mawuok e kaunti Masiaya dwaro mondo mi otim nonro mapiyo e wi nek mag nyithi skul 2 e sub-county mag Emiala. Arwakini machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng, ng'at achiel owito ngimane e masira mar apaya bang' mitokni mag trela kod matatu tuomore e boma ma Emali e kaunti ma Makueni. Masirano nokelo dhungruok maduong' mag nyamburko e apaya maduong' ma Nairobi kadhi Mombasa. Jowuoth mane dhi Mombasa kod Nairobi nochuno mondo oti gi apaya ma Machakos madhi nyaka Makindo. Nyimege ariyo nowito ngimagi e alwora ma Gitaru e kaunti ma Kiambu to kaka notuomgi gi lori e apaya ma Nairobi kochomo Nakuru. Masirano notimore ka noyudo nyiminego ng'ado ndara. Kaluwore gi komanda mar obila ma Kikuyu Joseph Ndege, nyimine ariyogo ne ng'ado ndara kama ok owinjore, gino manowacho ni osekelo masiche mathoth mag apaya e alworano. Nowacho ni apayano pod igero kokwayo jopiny mondo obed akicha e seche ma gitiyo gi ndarano kendo ni mondo ging'ad ndara ka gitiyo mana gi kuonde mopuodhi. Fortunately, when they were crossing the road, they moved from the outer lane, the middle lane, and the inner lane. This is where they were met by a lorry, a tipper. Unfortunately, there was a bit of confusion because when the Reddy and the Chand were trying to evade the lorry, and the lorry did its best to evade these 2. Unfortunately, they came crashing. Jatend piny William Ruto nitiere kaunti ma Homa Bay kama odhi nyime gi yango chenro mag dongruok e kaunti no motelo ne nyasi mar Madaraka. Jatend piny nochopo e mbalariany ma Tom Mboya e chuny boma ma Homa Bay kama noyuore romo mar lalruok e wi ochumi ma alwora mar Nam Lolwe. Ruto noyango okenge ma sirikal osegoyo e bero sekta mag Kiluwa, ka Ruto bende noten gi jatend duond bura mar ODM Raila Odinga, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, jatend migawo mar alwora mar Nam Hassan Joho e kind jotelo mamoko. Honorable Adipo Andrew Okwome, we're now building another 5 fish landing sites in the
Coast and 9 fish landing sites in Lake Victoria. We have committed 1.5 billion shillings, and we have the money, Joho has the money, to be able to build the 9 fish landing sites along the Lake Victoria shores. Here in Homa Bay, Nyandiwa is going to have a fish landing site. Mainuga is going to have a fish landing site. And which one? Wakula. So we have 3 fish landing sites, and we are committing 450 million shillings to build those 3 here in Homa Bay County. I heard President Museveni saying that Mugingo Island is in Kenya, the waters around Mugingo Island are in Uganda. So this is a contentious issue that we need to take up with Uganda. We need to take up this issue with Uganda so that this matter is properly resolved. But secondly, we do not see any reason why our fishermen should be harassed in the waters. We need to come up with an agreement that these waters can be exploited generally. In the Indian Ocean, you've got Koreans, Japanese coming to fish in our waters here, and there's nothing we're doing about it. Jotelo mamine mawuok e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo ratiro yud ne familia mag jopuonjre ariyo manyiri masomo e skunde mag secondary sub-county mag Emiala manotimnegi nek makoch jumani. MCS ariyo mogwel e od bura ma Siaya wacho ni nonro kotenore kod tho mag nyiri ariyogo osebedo kitimo mos mokalo, kendo gidwaro mondo mi jotim nonro chwal lwetgi mapiyo kendo achije miyudo kata miseyo kuod nek makamago mondo kawnegi okang' mar chik. Jotelo go yango ni nonro winjore okasi kaka nonro mag nek mamoko mosebed kitimo, ka ok kamano to gin giwegi kaka joma mine gibiro kawo chik e lwetgi. Wacho ni justice en mar jite. Police owuoge station, chief owuoge office, jichamo msara mondo gidhi e gweng' gimany jok matimo ne nyithindo manyiri mafundi. Ko mak ka ng'ato mak no nyathi manyako ich. Wadwa neno ka jogo chope court. We want to see that case ing'iyo nyaka conclusion. To gima podwa medo wacho ka wasiemo wang'gi niya ni katek nigi to koro wabokawo gino wan kendwa nikech wan joma thago nyithinde gwengo wang'egi. And wadwa luongo agencies mag security ma Siaya ni mondo gi come out, mondo gi yud these perpetrators, mondo ketgi iye, mondo gima nyathi manyako obed moriti e county wa ma Siaya kae. Ne gin thoe ariyo manowuok game, achiel nogone mana simo kowuok kaka nowuok no ok none. Tuo mar wang' mikelo gi kute mag trachoma en achiel kuom gigo mamiyo oganda mathoth e Afrika ma ugwe bedo muofni. Gie sani pinje mag Kenya gi Uganda temo mar kawo okenge makelo lalruok kod lokruok maneno ni kwan jok mayudo tuo ma kama odok piny, kendo neno ni jopiny odak maonge luoro mar bedo muofni. Jokanyo e sekta mar thieth mar wang' ni e romo mar ndalo ariyo e boma ma Eldoret mar keto okenge makare mag lalruok ka giketo teko chutho e tieko kute makelo trachoma. Romo makama bende jiwo counties ma pacho ka mondo silwedo okang' mar dwaro lokruok ka counties migeto moloyo gin kaka Baringo, Turkana, West Pokot, Embu gi Kitui. Trachoma is an infectious disease and it can resurge. To ensure that we do not have resurgence, we are working together today to validate the transition plans for the county, to ensure that the county can manage incident cases, to ensure that the county can sustain these gains and we do not have a reversal. Trachoma and any blinding eye disease is a development issue. It is a social issue, it is a justice issue. If you go blind for a preventable cause, you cannot provide for your family, you are not sure of your security, you cannot do meaningful work, you cannot even vote very well. County government's budget, the largest proportion of their budgets go to health. Of course, the assistance that has come from Fred Oulos Foundation towards elimination of trachoma is commendable. Can you imagine that between 2012 and now, the support of Fred Oulos Foundation has reduced the prevalence of trachoma
from 34.4% in my county and in all other counties such as Turkana, West Pokot, Embu, Kitui. Lakteche mawuok e kaunti ma Kakamega ochungo ng'anyo magi bang' chwoko gi ogirimiti mar dok e tich gi sirikal mar kaunti no. Koloso gi jofwambo, jatend jochiw thieth e kaunti no Dr. Livingstone Imbai oyango ni gichungo ng'anyo makamano tok chopo winjruok gi sirikal kaunti ma Kakamega. Jalup jagoro mar riwruok mar KMPDU Dr. Dennis Miskela bende noyango ni sirikal kaunti ma Kakamega osetieko achiedh nade mane laktache go kadhe kendo gibiro dok e tich e bwo seche 48. We have come together to solidify what we were demanding, to make sure that it has been considered and it has been put down to paper as a return to work agreement, that we are going actually to deposit also in court, because this will be a reference document, that is a legal document that we shall also monitor very vigilantly to make sure that it has been executed, because we went on strike because of true problems, because of serious concerns. And it is that return to work formula agreement that will actually ensure that those issues are settled and the doctors are ready as they are going back to work. They are comfortable and motivated to continue serving the residents of Jodak ma Musoma e gwenge ma Budalangi e kaunti ma Busia koro odak gi luoro mar oula ma giwacho ni nyalo ywerogi e kinde ni makoth machwe mapek medo chwe e alwora no. Kane giwuoyo gi jofwambo manolimo gwenge go, jodak go lero ni gin kod luoro kaluwore gi koth ma koro chani osechako chwe. Kara kamano sirikal oketo geno ne jodak makono bang' chako gero kuonde mabiro geng'o oula no. Jotelo ma alwora no kwayo sirikal mondo ger yewni madongo e Aora Nzoia kod Yala, gino mabiro kelo konyruok mochweyo. Sana sana kama mafuriko yamekuwa mengi. Sasa changamoto zinakuanga sasa kuenda hospitali inakuwa shida kabisa. Sasa inabidi sasa watu tuchukue maboti, tunatumia boti hizi kufikisha wagonjwa na kupeleka na kurudisha. Namaliza mwaka 2 kama niko kwa hiyo tenti, maji imejaa penye nilikuwa na nimejenga nyumba, sina mahali ya kujenga nyumba. Hii dike ikifika mahali ambapo walipanga kufika hapo, ni vizuri iwe extended ifike kule kwa sababu kuna maboma ambayo kwa huko mbele. Shule karibu 20 ini Budalangi ziko chini ya zimezingirwa na maji, hata zingine maji imeingia ndani kama hii mmeona hapo. Kuna Yala swamp pande hii inataka pia serikali ione vile inaweza kutukinga nayo. Then Nzoia wametuwekea dikes, lakini upstream wakiweka dams, that will be the best solution they will have given us. Obila kar chung'ol bura ma Kisauni timo pedha ne kwedhi onjore mituro gi timbe mag monje kar chung'ol burano bang' dhi achich achiel kuom otieno mane piny orugodo kawuono. Komanda mar obila ma Kisauni Joseph Mutungi okoni obila bende oyudo gige lweny magin beti, buora kaachiel gi chuma ma jonjorego ikoni ne chano timogo monj mana e kinde machuok kane polis pok ogogi gono ma giringo gilal to ng'at achiel nomaki. Kata kamano okwedo wach mar tipo moro mar video manyiso jonjore adek morwako buibui ka monjo jago moro, kolero ni nonro oyango ni monj makamano ne ok otimore ka chung'ol burano ma Kisauni kaka ne weche liekore mbui. Achich no momaki idhi chwali edo. Officers walikimbizana na wao wakakamata mmoja yao, wengine wakatoroka sababu kulikuwa na giza na terrain was not friendly, so walijaribu kukamata mmoja. Wakati walirudi mahali walikuwa wali recover hii mapanga, alafu kuna mavazi yao, viatu waliacha hapo. Mmoja wao aliacha simu ambayo simu tumeipeana kwa DCI for data analysis. Shukiwa mwenye tulikamata leo ameprocessiwa na amepelekwa kotini. Tumeomba masiku sababu anatusaidia na investigation, na information. My team is still on the ground searching for the other suspects. Hiyo video nimeiona na mahali inatajwa kwamba ilitendeka hiyo si Kisauni. Hiyo tunaikana sababu wanasema ni Pink House, ni Kisauni area, we don't have Pink House. Tumeulizia wananchi na wakasema kwamba wengi wamesema kwamba hiyo
si ya kisauni. Tielo mogik mar final mag tuke mag UEFA Champions League biro bagi otieno makiny ka kilepe mag Inter Milan gi mano mar PSG timo ikruok margi mogik motelo ne tugono. Bang' wito thuolo mar kawo kombe mar lig maduong' ma piny Italia Serie A mano kawo gi klab mar Napoli, kocha mar Inter Milan Simone Inzaghi olero ni gin gi lit kaka kamano jotuggi nigi ikruok makare. PSG komachielo geno mar kawo kombe mar Champions League bang' kawo bende okombe mar lig maduong' mar adhula e piny Ufaransa. Tugono ibiro bagi e paw tuke ma Allianz Arena. Mane mabro kelo e giko mar weche manyien makagi kacha. Kata kamano ndio ote achiel kende moa kuom Mheshimiwa James Onyango Koyo wacho ni tim na mos ne joka ocha mano jokarateng bakoromo kuom tho mar Danlex Oguso mano ore an ba timo mos ne jokarateng kuom mano motimore. Mano ote moa kuom Mheshimiwa James Onyango Koyo. Wacha kwa tudre kendo saa achiel ka wabro kelo weche manyien mag ang'ich welo gi saa 3 oimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor. Horiti masani. Konyo e ngima mapile to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. MC the one and only MC Cox. Kiero tilu kali kokoto. Bro Paddy Kokoto. Tona paka paka. Mano mori woro. Eshunya. Sama solo yona. Tona paka paka. Mano mori woro. Opak Ruoth ma en jawer Lilian Jairo. Kadiher mondi bet kod skiza tune mar wenda mar mor, takwai mondi dial *860*418#. Ramogi TV e od jotumbe duto te. Geso kangeso saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Ngeso kangeso saa 11 mamidhiambo mana e Ramogi TV.
Ok inyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao dongi? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama indike polis timang'o? Ka yieng' tachana. Ibiro tende kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kijo. Waduong' ne polis. Yes, ayuni. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le